Dachak go mos kuom jo matimo ohala mane gigi okwal kata gigi owang' gi jok mane be otho e ng'anyo manokadho no. To kaka jatatije Association man Manufacturers nwasegolo statement wawacho ni ng'anyo kaka nodhi nyime cha ok ber. Ng'anyo yiene in constitution, lakini mane waneno cha macharach. Ji mang'eny ma nobedo attacked, ohala gi okethi, dukni gi owang', mano ok ber, ok kony economy mar Kenya. Inyalo yudo ni ng'ato achiel sani oduok chien 5 years back because of the losses magiyudo. An average of 5 million losses ma ng'ato yudo ohala. Ng'ani nigi bank loan, ng'ani nigi jok mopidho. Wabokonye nadi? Jo Kenya be onego penjre swali ni, sama wadhi e ng'anyo, wadhi ng'anyo peacefully, wawe ohand ji. Nikech sama wadhi e ng'anyo ni wa protest about the economy, wa protest about life kaka tek. To sama wa protest kaka life tek ni, to medo keto jomoko e ngima matek. Koro nego wabed piny mondo wapenjre penjo ni, sama wadhi ng'anyo ni, ng'anyo ok kony Kenya kata matin. Ng'anyo malokre gima waneno tarik 25 ni ok kony Kenya kata matin. Ji oinjre. Lal mantiere kar kae nikech jok moko mantiere kar kae gin weg ohala, moko bende gin startups. Correct.